Wadonjo e weche mag tuke ni odiochieng' mar ariyo mag tuke sikund sekondari nodhi nyime ka timbe ne chwero luya mar yudo loch mar yudo thuolo mar donjo e tielo mar nus finals. James Opondo miyowa ler. Tim mar All Saints kaachiel gi mano mar Mangu ong'ado otiko mar nus finals e tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni e kind yowuoyi bang' loyo tukegi mar ariyo e grupe. All Saints noloyo Kisii points 6-3 ka Mangu noloyo Kitondo points 20-8. It's a pool of death, but I believe as we go on we are aiming at least to win because we are, tuseme tuko nyumbani, because this is Eastern and we want to make our Eastern region proud kidogo. E kidieny mar nyithindo manyiri, St Anthony's Kitale nokawo kombe bang' loyo tim mar Hidden Hope points 22-0. St Joseph nong'ado otiko mar finals bang' loyo tim mar Paul Harris points 40-0 ka Hidden Hope noloyo Madira points 7-3. Tuke mag nyiri jotugo 15 koni gi koni pod nie bwo riwruok mar Kenya Rugby Union ka chenro koro iloso mondo tukegi obed mag pinje Afrika ma Ugwe. Rugby mar nyiri mar mitugo ji 15 onego kaw gi Kenya Secondary School Sports Association, onego chung'ne gi Ministry of Education. Nikech ka waweyo ni jowuoyi ema ni Ministry of Education to nyiri to onge Ministry of Education, chalo ka gima wabago nyithindo ma nyiri. Koro wan gi gima iluongo ni discrimination. Tugono wadwaro jo Uganda bo chake, wadwaro jo Rwanda bo chake, wadwaro jo Tanzania bo chake. Ka gichake to nyithiwa bodo ka tugo. Kata kamano, watemo yudo, wadwa manyo nyithindo mar matugo tugoni mondo watem kata tero gi loka. Gidhi ginyis joloka ni bende jo Afrika nyalo tugo tugoni. E tuke mag hockey, tim mar St Anthony's Kitale noloyo tim mar Musingu ka joloch e gwenge ma Nyanza. Kisii High nowuok amodhi mar ariyo e tukegi mar group. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Kwa hivyo tayari sisi tumetoa lele mama hapa. Tuko mbele, kifua mbele, na tayari tushatangaza azma yetu hapa. Azma yetu ni kutaka hichi kikombe. Wilson Okong'o ma en jatend tudruok mar kambi Brookside nigi geno ni sir margi kaka kambi biro chwalo dongruok mar tuke ahinya to mago mag rawere manitiere e sikunde. Wamor. Kawuono pap nopong' kendo jo Kenya modak e Machakos gi alwora mare opong'o pewe dudududu. To mae gima waneno kaka sponsor nikech ing'e ni tuke gin gima achiel ober ne health development of the body, and number 2, tugo miyo ji yudo nyaka tije madongo dongo. Jok michulo madongo dongo e piny ngima ka, most of them gin joma nie tuke kaka bende ung'eyo. E tugo mane chalre gi finals mane obagi higa mokalo, tim mar Laser Hill noloyo tim mar Dagoretti ka loch mar Laser chwalogi nyaka e nus finals. Loch e tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni, kidieny mar nyiri ok biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika ma Ugwe mibiro bagi e piny mar Uganda nikech tukego pod nie bwo riwruok mar Kenya Rugby Union. Odiochieng' ma kiny biro bedo odiochieng' mar tuke mag ng'wech mibiro bagi e lap ma Kenyatta Stadium, Machakos. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Piem mag Eldoret City Marathon olandi ni dhi